Agora moga jwanga yore kendo machiegni wantiere kae waseduogo wageno ni chopo kendo duogo e yo moro makare. Wacho ni weekend obedo marabora gigi mosebedo kata katimore wacho ni gin mago motenore kod mago mag siasa ka sani bende warango gi ntiere sani liet mar siasa ma bende ntiere pacho kae. Wacho ni liet mar siasa ma kamae biro thuolo machuok kende mano bang' yiero mokalo. En liet ma kanye, en liet ma liet chako se ondhem inene yo machalo nade kamoro moro ma ntiere. Kika kilo masuluoch chenro en mar rupiny kantiere kodi kachiel ka ng'watwa kodi sa achiel sani osekalo dakika 6 nyaka rom kanyo sa 2 wantiere ka wendo en Kevin Osedo jalony e weche mag telo watwa kod odiochieng' ma kawuono kendo wada mana ng'eyo ni chal mar Kenya to en mane. Happy New Year machiegni rupiny higa manyien. Erokamano Cleo. Erokamano kuom thuolo mar biro mar twak gi jopiny be mondo wabe wache kaka wanene i kaka Kenya dhi kendo chalo kamano. E kinde gi bende iwacho ni koro kaka weche mag Kenya bende koro dhi kendo kaka gisudo weche thoth ma wada mako kar kae. Wacho ni chal mar Kenya kae ka warange mokwongo wada make mana gi kama ne otimore godiochieng' manyoro. Imiyo mana pachi kanyo bende ni inene yo machalo no mokendo mokwongo arene Raila Odinga wuok e pinyno mar South Africa mano juma mokalo. E kinde ma juma achiel kendo osebedo kata gi twak ariyo kod jopiny Kamkunji kod mano ma Jakaranda. En ang'o ma Raila Odinga geto yudo ka wuok kuom weche mopogore opogore buche mopogore opogore mobago kod jopiny ahinya mosetimore buore Nairobi ka. En ang'o mo ogeto yudo mokalo wacho ne ok oyang Ruto kaka jatend piny Kenya ok oyang sirkand Kenya Kwanza. Cleo ng'eyo gima baba dwaro tek nikech king'iyo yie matut kabisa weche mag kura manogo higa mokalo Agosti mago weche masani oserumo kendo ng'ata ma wacho weche mag audit kia nonro kia ng'ono mano ng'ama pango jo Kenya. To mano timore nikech ng'eni king'iyo kisheria kendo kikatiba marwa nitiere yore ma katiba oyango kaka inyalo tim nonro kata kaka inyalo lu weche ma ng'ata nyalo bedo godo kaluwore gi kaka kura ok nodhi e yo makare. Mokwongo wantiere gi petition ma Supreme Court bende kaluwore gi kaka katiba osewacho ne nigi thuolo mare ma ng'ata mane nigi weche mopogore opogore obed jogo mane orane kurano jogo mane ne igonegi kura jogo manogo kura kata political parties bende ne nigi thuolo kaluwore gi jogo te manyalo luongo ni primary stakeholders kaka observers ne gidhi e Supreme Court. Court kikatiba bende nigi timelines kata saa ma dwarore ni gichiwo nonro margi ma mano notim kata obedo ni kaka nene jogo loso gi wakinde mopogore opogore kacha to kata na wuon ok namorgo kendo asenya ka thuolo ma andiko negi manyiso gi ni ka gidwa ni mondo ji obed gi nonro matut kata gi confidence Supreme Court to judges ma otegno kendo ma jo Kenya osemi thuolo okoripo bed ni loso gi jo Kenya kata gi wakili ma odhi e Supreme Court kaka ne waneno kaka isomo negi weche miluongo ni hot air opeko kapar ni kamano e kaka jurisprudence mar Supreme Court kata court maduong' mar Kenya ka okoripo bed ni timore. Namba 2 ka medo gi mano en ni wasebedo gi tribunal bende moselosi makaluwore gi jogo ma commissioners mag IEBC nomigi thuolo mar mondo gibe gidhi kacha mondo giwach gima ne gineno makata jakom mar IEBC masani osewuok e ofis Wafula Chebukati bende ne odhi kacha mowacho kaka nene oparo ni nentiere gigo tema jakom kata ma jo Azimio wacho oko sani ok nyal konyo e kura manogo e August 2022 nikech mano yiero mokalo nikech ing'eni kata kiwache ni onge chieng' ma serikal ma kata president rais mose gone kura mose the Supreme Court process mose nyaka kao chamo muma mose tingo sword chamo wacho ni Kenya koro marwa kendo wadhi telo ne jo Kenya nyalo bet tenge ni ng'ato ma bende wacho ni obene no yombe ni kura nokwal ni koro dwani mondo awuog ni office mondo donji mano ok nyalre kikatiba kisheria kata kiluwo processes mag kaka jo Kenya oripo bed ni yiero president margi. Mar adek ewi mano Cleo en ni ng'eni nitiere kombe 6 manego negi kura e kura ma jakom wacho ni kura mane ok odhi maberni. Wan gi governors
masani azimio beni governors madhi mna prario gachiel kakuri nyiso jakom jatend piny ni uogi kwalo kura marwa to koro governors mau mag azimio gibe koro dware ni mondo gibe giwuogwa MCS manene ogone gi kura e process mi wacho ni nodhi marachni gibe nyakang chunre gi ni mondo giwuogi women reps te senators jogo te manene ogone gi kura e process makuri wacho ni ok berno nya ang ne chun gi ni nyaka gibende angi giwuog oko manyiso ni wadwa seto ne jo Kenya kura moro mabende en in between an election to another election mogi kae tami thuolo en ni jakombe no se wacho ni mana United Nations manyo wacho nyoro gi Commonwealth kende emigepe manyalo timo nonro e kura mora e piny te kaluwore gi kaka jopinyo fil ni kura mar jokwali ng'eni ka wuono ma waloso ni jo Commonwealth romo gi wabunge Mombasa Commonwealth Parliamentary Association to burano idhi yaw gi Mheshimiwa Rais Ruto maja kom wacho ni mondo owuogne no kwalo kura neni koro ere kaka jo Commonwealth ang no bi mondo giriwre gi serikal mondo gipuonj wabunge kako ripobed ni gitelo kendo gitimo tijgi ma oseyiergi ni mondo gitim to koni inti seto gi kendi dhiro gini kurano no kwale kendo dwa ni mondo time nonro e kini mitimo nonro makama odoro winja ne kae mano odichi manyoro kane Raila Odinga ne ntiere alapno ma Jakaranda gigo mano wacho kar kacha koro kata nitie demands go mano wacho mano chiwo kata dwache gik mado er ni otim kaluwore kod yiero ma opogore ang wago mos ponono kane ang yud ng'ukruok e duol mora mantiere mano kaluwore gi duol mano ma kachiel kowuok e gwenge go ma Jakaranda odiochieng' manyoro. Kwanza tunataka Commonwealth Secretariat na United Nations itume inspectors hapa Kenya, sio Bwana Ruto. Tumeelewana vizuri? Within the next 2 weeks la sivyo Wakenya watachukua hatua yao wenyewe. Wakenya kuungana pamoja kufanya peaceful demonstration, peaceful protest mpaka haki ifanyike. There can be no peace without electoral justice. Ujue, tusipofuatilia kura ya baba, maisha yako ndio itaendelea kuzoroteka. Vita ni ya mwananchi na wale wanyakuzi wamenyakua kura za wananchi na kutumia vibaya. Majority wanne walisema baba ameshinda, ni watatu walisema ni Ruto. Tuko pamoja? Munakubali baba ndio alishinda hiyo kura? Keo na sedo unakubali. Aya, kanyo mane penjo mantiere kanyo kipenjo kanyo kod jotelo mantiere karka kata kamano dwaro mantiere kacha mar kelo riwruok mag pinje go mag Commonwealth kacha kod mano bende mar UN mondo mi okonye timo nonro en gimoro manyalo mano mana kama ni chope karka tangi mede gi kanyo gi kama Kalonzo Musyoka bende wacho ni luongo ng'anyo mamuol oganda jo Kenya bende ikore ne ng'anyo mamuol e kinde ma walosen Cleo jo Kenya ikore ne ng'anyo mamuol do king'iyo sheria marwa to ng'ata nigi thuolo mar mondo olos ng'anyo mare kendo nitiere steps kata stages minyalo timo inyalo dhi ndiko barupe petitions inyalo timo ng'anyo mamuol kendo unyalo riwre ma wach gik mudwa wachogo mak mana ni king'iyo seche ma walosegi ma nyithindo dhi school jonyuol pod chandre weche mag school fees serikal bende chalo gima confused to konge ni ang watim nang'ono nitiere paro mopogore jo junior secondary bende dok kawuono jonyuol pok ong'eyo ni to idhi time nang'ono gima waluongo ni cost of living ng'iyo kaka jo Kenya chiemo kaka ji kata mana vijande bende king'iyo weche gi mag yudo tich ng'eny ji sani chandore nikech king'iyo demographics kata nambni mag kijande mose ai universities ki skunde wa moko ma malogo ji penjore ni to ere kaka wanyalo yudo thuolo mar mondo wayud tich mano e gima paro ni ka Azimio nyalo loko tune and turn mar mondo gichak wacho gigo ma jo Kenya feel kendo ma jo Kenya chandrego nikech king'iyo narrative kata kakiwache to kata mna Rais Ruto bendo se wacho ni ano kaikra mar mondo bed gi jok madwa ng'anyo to gi ng'anyo mana ne ng'ata achiel ne familia achiel nikech king'iyo ng'anyo ma wasebedo godo kendo ma jakom osebedo ka loso gi gilange go en mana gik ma miye en owuon en mo benefit to en adier gi ma jatend
piny Kenya wacho no koso nya bedo mana paro mopogore opogore kae to gino ma oganda mamoko bende nyalo bedo kanyo ka wacho ka otenore kod dwachgi nya bedo ni yiero ne ok en achiel kuom dwaro ma oganda jo Kenya mondo yiero obede yo moro ma uyanga kaka jatend Azimio wacho koso gin gik mage monego medi koro king'iyo kama koro iketeno Cleo to emomiyo koro migepe kaka mag United Nations kadonje nikech dwaro ma jo Azimio dwaro ni mondo migi telo nikech telo margi nokwal mano to ok dhi timre ok apar ni mano bro timre kata ka jo Commonwealth obiro kata ka jo United Nations obiro emomiyo koro dware ni mondo ogendni mamoko go tetete mondo nywakre gi jo Azimio mondo koro gichak keto gima nyalo luongo ni demands for institutional growth and progress makoro kaka king'yo migepe kaka United Nations gino kan gibito giwacho ni Rais Ruto wuogoko Mheshimiwa Raila Odinga donje State House gi gik machalo kamanogo ginyalo mana biro to gipeire ni to kanene un gi chike uchalo nagi ka untiere gi process mar electoral kaka kura itango ne jopiny kata kaka jo media nyalo kao gigo to gi analyze ginyiso jopiny mago be notimre to ne gitimre yo machalo nadi to gi IEBC to IEBC nyiso gi ni wan ne wayawo server marwa nikech ne wan gi tallying center ngata ne ntie kacha ne wamiyo gi nyaka codes ne gin gi agents mopogore ngata mane dware no results no nyalo biro to ne no results ko to gipenjere ni to koro kwano usetimo kama to ywak mar jo Azimio mar no kwalo kurani eno wuok kanyo to bange ko setim kama no Cleo gima nyalo timre en ni ging'iyo sheria marwa kaka chik wacho ni to e cases machalo kamano utimo nango udhi e Supreme Court nodhi ene wadhi to bange to gichiwo gimilongo ni recommendations kata king'iyo cases ma wasebedo godo e Supreme Court marwa sani wakinde madongo judges kanene gi section moro ma gi introduce kata ma gi serwako e chike mindiko kama ilongo ni recommendations nikech ng'enyne decisions magi kawo mopogre gi manene Chief Justice Maraga okawo cha ema nobuogo piny but tinde waneno ka ginyiso anyisa ni recommendations manyiso ni gigo munyalo timo mar mondo umed loso kaka ugo kura kata kaka IEBC tiyo tich mare kata kaka sirikal gi migepe mopogore bende tiyo kanachiel mar mondo ka nitiere ng'atno ma pache samoro nyise ni kura nokwal to nitiere gigo monyalo timo but king'iyo lenses kata wang' ma jo Azimio osekawo to kapar ni en wang' moro manyalo konyo nyaka jo Kenya mar mondo o respond kata mondo duok questions kata penjo mago ma jo Kenya chandre godo kaluwore gi cost of living kaka ji chiemo kaka sewacho ni weche mag yudo tich mag vijende kata king'iyo penjo moko ma bende jo Azimio penjo ni to ang'ono momiyo jatelo mar piny ni miyo mana tich osiepene mago gin penjo mabeyo kendo gin penjo manyalo nyaka konyo jo Kenya kata kopogre gi jo Azimio kata jogo bende mantiere e Kenya Kwanza ma samoro no nyis ni dhi migi tich to samoro pok gi benefit kata pok giyudo gigo lemo manene gidwarogo mago bende nyalo miyo gi thuolo kata opportunity Cleo mar mondo gidonje e twak kata e ywagruok machalo kamano but ka iluwo king'iyo totality mare to kapar ni Azimio la Umoja One Kenya Alliance nigi thuolo mar mondo ywak magidwarogo giyud eyo ma kaka gikwayo gero nikech gin gik mikwayo gi teko kendo gin gik mikwayo gi manyalungo ni finality ni koko timre kaka wadwaro ni to kata un maruno okang'o yud ka en moro midwaro kodago oko mana kaka itemo wacho kanyo no bende nitie thuolo moro amora ma jatend piny Kenya William Ruto winjo kweth machalo kama gara chieng' moro mondo gibede mesa mondo giwinjre jogi loso ji ariyo giloso kendo kata simo gigore simo kata kane jakom poko wa South Africa nogo simo ne president onyise ni an kura duogo be samora paro ga no piny to kuridwa ni mondo dhi nyis jopiny go nango kata nyoro nyogi loso wacho ne longine akoro wan jakaranda ka idwan omiyo gima timore en ni samoro nitiere paro ma kaka ginyalo tiyo kanachiel but okapar ni jatelo mar piny William Ruto oikore ne handshake mora kata mosruok mora nikech mano king'iyo jogo ma bende nitiere kendo tiyo godo kiwinjo ka giloso kata e lemo ma rallies mag lemo ma gidhiego giwacho ni wan marwa ni onge handshake wanyalo timo tich mora mar mondo wariw jo Kenya joma nie opposition otitiji mar opposition joma nie sirikal ka wan kama be watitijwa mar bede sirikal but okapar ni nitiere thuolo mora mar gima wanyalo luongo ni handshake madhi timre
e kind Rais William Ruto kod baba wa miluongo ni Raila Amolo Odinga. E kinde giduto ntiere oganda kendo mana kama na ketie mokwongo kacha iwacho ni wabed kod ng'anyo mamuol kama ne gima Kalonzo Musyoka koro luongo ne oganda jo Kenya mano kata tok romo manyoro gima ng'e ni juma mantiere ni bende romo no dhi bedo chak iduoke Kibra kendo kiduoke gwenge ma Kibra gigo madhi bedo kacha katimore en mana romo machal gi mago bende ariyo mosekalo pogruok mane madhi bedo ka ibage mar ariyo kata mar adek kaeto gidhi Ukambani kaeto gike e piny Kenya counties mamoko ten ng'anyo machalo nade kinde gi bende ko oganda jo Kenya pod yuago nengo mar ngima moidho gina achiel kuom gigo bende mar rally ariyo mokalo gi bende isinjo kamano e gimoro ma gimiyo pek ahinya bero ngima dhano kosen mana weche mag yiero gi ng'ure to kiro mokalo. Cleo jo Azimio okomiyo weche mag giwacho tut mar ng'iyo kaka ginyalo bero ngima mar jo Kenya. To nikech nitiere manifesto ma ne jo Kenya Kwanza oloso mokwongo ne giwacho ni gidhi chiwo gimiluongo ni Hustler Fund. Edward ni mondo jo Azimio la Umoja One Kenya Alliance team no te nyaka wabunge gi senators gi governors moseyier nyaka jo technical team manie secretariat mondo kaw thuolo margi mar mondo gitim analysis kendo gitim research matut kabisa nito jo Kenya million adi ma are eligible kata manigi thuolo mar mondo giyud Hustler Fund. To jadimo se kaw Hustler Fund to jadimo se duoko Hustler Fund to jogo ma pok oduoko Hustler Fund ang'o momiyo pok giduoko Hustler Fund to pek mane ma gin godo ma omiyo pok giduoko Hustler Fund man namba 1. Namba 2 ging'eni to weche mag dhi school gi ang'o momiyo sirikal ok oketo lengo matut e ng'iyo kaka jonyuol gi jopiny inyalo kony ye jogo manigi weche mag koso dhi school nikech gionge pesa ne waneno ka week ma walose ni bende jo MPs wanentiere nam chumbi kucha Mombasa kendo ne ging'anyo e weche mag CDF ineno to ne giwacho ni CDF ni konyo nyithindo mang'eny mar dhi school e weche mag bursaries ae to bang'e to winjo ka jatelo mar migawo mar chiwo pesa treasury omiyo gi pesa mago e weche mana paro ni ka Azimio la Umoja nyalo take time kendo ginyalo kaw thuolo margi mar mondo ginon matut kabisa ni to ang'ono manene Kenya Kwanza onyiso jo Kenya ni gidhi miyogi e dweche odiochienge 140 mosekalo gi ang'o ma gisetimo maber ang'o ma ok gisetimo maber to ere kaka wan kaka ebe ni wan e sirikal de watimo gigo koriwore ge mano anda mor kabisa ka jo Azimio la Umoja One Kenya Alliance domiyowa shadow cabinet maginyiso wa ni wan waseyiara ni koro wan e opposition nikech gik magikwayo gi tok gidhi yudo handshake nok gibiro ok dhi biro onge chieng' ma jakom bro dhi State House ni Mheshimiwa William Ruto owuok kaka nowacho nwa nyoro ni owuok toka inje ni baba ingie ok dhi timore koro do nyiso wa ni andi na bed president maru koluwore gi manifesto mar jo Azimio cha e 140 days mosekalogi serikal mar Azimio la Umoja dosetimonu 1 2 3 4 nyaka jo cartels manonyiswa ni idhi gol kate nikech wasewinjo ka deputy president bende ulose weche ma cartel gi sane gin gi tabu maduong' kabisa gi governor ma Nairobi kae eber ka jo Azimio nyiso wani to uneno ka lweny magore e kind jotelo ariyo gi wan kaka jo Azimio de watime kama mondo kata jogo manigi mtokni matatu makoro iriembo gi Nairobi gi shida machalo kamano de watime kamae shadow cabinet secretary mar Azimio mar weche mag this school dose nyisowa ni wan kaka jo Azimio kamae kaka waneno weche mag this school gi penj mi wacho ni nokwal kiango nangono manotimre mago e gik ma paro ni deber ka jo Azimio la Umoja ka thuolo mar mondo gi konjo Kenya mondo jo Kenya oelewa e yo matut erango ma mono gi bedo kod shadow kata joten migepe gi kigen kaka kwethno maketo sirkal tesre apani gima mono gi samoro en gik mokariyo mokwongo anyalo wacho ni samoro pesa mar keto apise machalo kamano nikech ing'eyo ni kikatiba marwa waonge gi thuolo mar official leader of official opposition to mano ebed ni ene katiba to be waseneno kata weche moko kaka jatend piny osendiko barua ne Attorney General monyise ni to ng'iane uru kapo ni wadwa loko chikewa mag okura gi ka wan gi thuolo mar official leader of opposition ere kaka wanyalo time omiyo ka ebed ni katiba ose miyo prominence ne position machalo kamano to mano manyiso ni koro namba 2
pesa kuri nyalo ketni. To kapar ni Azimio la Umoja One Kenya Alliance leo onge gi pesa manyalo timo official accountability kata keto tesre mar serikal ma Kenya. King'iyo kaka ji bedo mobilized e rallies ma walosegi. King'iyo kaka jogo ma wasewone kura pangore kendo gipango joggi nikech ng'eny ne jong Kenya neno mana gima nitie television kamae. But nitiere gik madhi mbele e toke kanyo ma king'iyo pesa mitiyogo kata jo boda boda miolo negi mafuta madhi rallies gi. Tinyalo penjoro ni to kara pesa ni ng'eny mana Kenya kae. Koro ebed ni ka jo Azimio la Umoja nyalo bet piny ma giwachi ni wan waseyie kara ni jogo nigi serikal. To wadwa mondo wanyis jo Kenya adier ni kura wan okwal. To kato bedo no kwale to nitie gik mabeyo mane wadwa ni mondo watimne jo Kenya. Aye to bang'e gikelo pesa gote kana achiel to giloso godo shadow government manyalo hold accountable nikech nitie gik mang'eny mane jo Kenya kwanza onyiso jo Kenya ni gidhi timo. To ok timgi okwane ka gitimre pile pile kata Mheshimiwa Ruto dhi kuonde mopogore kata kuma e Nyanza kuonde ka bende osebire to nitie gik mano wacho ni within 14 days 21 days gidhi tim okwane ka gitimre omiyo mago e gik ma e berka imiyo jo Kenya thuolo mar mondo ginongi kendo mondo gibendo migi thuolo mar mondo giwach ni to ere kaka ne serikal mar Raila Amolo Odinga ne nyalo timo gimogik aeta mi thuolo en ni ng'eni gimomiyo giwacho weche mag kwe gi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga en jatelo moluore piny ngima obe oromo gi presidents mopogore kendo nitiere buche modhiye kendo buche mogoyo manitiere bende jogo mawinje kabisa. Ting'eni ok dang bed maber ka en odhi kucha wacho international relations kata yore ma pinje mopogore tudore kendo gilalore aye koduogo Kenya kae to luongo maandamano. Joka bro penje ni to jatelo donge ne intie kae to nitie kaka ni nyiso wanyalo timo weche mag dongruok amo mi en kidok pinyu kucha to era maandamano emo mi winjo ka giwacho wach ng'anyo mag kwe. Aye moluori mano ng'eni nitiere International Criminal Court ICC mabende okel Kenya kae to wan gi cases ma still are active mag Kenya ma joka bende prosecutors gibe gin gi wange kae. Omiyo momiyo weche mag kwe gi nyaka wach nikech ka ok owachi kamano to eirali kendo sami bage kamacha gimora mora nyalo timre to gino kosetimre malweny kata goch moro owuok to ng'at midhi many en jatelo manende oluongo bura machalo kamano. Anya kora moge jwang dakika osekalo kanyo dakika 20 kod adek tok sachiel mar okinyi ka wantiere kar ka wadarango bende kama chielo chenro ma opogore ka warango kanyo koro gima Raila Odinga no wacho kotenore kod IBC. Wacho nyaka sani jomage mano lime dalane wacho nitiere pichni nitiere wacho ni Mheshimiwa Tojo nitiere nyaka gi TV wacho en gi tipo moro matango kaka jogo no lime kacha koda pichni owache yo machalo nade wijane kaka ne koro oseyo IBC mano kotele kod ja kom gi machon Ofula Chebukati. Bwana Chebukati anasema kuna watu wanapata kuonga hata wale wenzake si bwana kulie bwana Boru. Nataka niwaulize hao kulienda kwa nyumba ya baba kufanya nini? Wale mama walikuja kwangu kufanya nini? Waliomba nini? Sio kwa mimi niko na picha yao. Runinga. Ukicheza mimi ndio toa. Wale watu walienda kwa Tuju wakatoka mkono tupu. Halo? Wakaenda kwa baba wakatoka mkono tupu. Sasa wewe unafikiria kutoka kwa baba walienda kwa nani? Kwa nani? Pia video yote ya Chebukati tutoe hapa tufukuze mwizi. Ama namna gani? Saizi mnasema ya kwamba mnataka DCI afanye investigation ya uchaguzi. Kanyo wantiere gi chenro mopogore wawinjo kanyo weche mag Ofula Chebukati kama ne gichope kachalo koda ka wach ma babu wino tiyo kanyo ni koro DCI bende koro donj kacha jokwach gi bende koro chak nono weche mopogore kod duoko mayiero mokalo mano ka koro lere kar kacha koro ka kori en ang'o ma mono Raila golo gini nikech ko wacho ni ati ni towe ni sitowe gima ti kacha en gi thuolo mar gole en ang'o ma pod mone pono magi mbaga mosebedo kanya kane weche osechako chopedo Tuju no winjo koluongo jofwambo kendo nokono gana ni en gi CCTV ji poko ne nyaka kawuono to pek mar wach nyabedo kanyo mano emomiyo wach ni pod pek to emomiyo bende jogo ma samoro nyalo paro ni kura no kwal adier
biro chopo kama koro gibe gi ol kata jogi madhi rally gi nitiere jikawan madhi rally gi nitiere time ma wabe wadhi ol kendo wadhi wacho ni to ma pile pile nyisa ni toye ni sitoye agol kose kika gol ni kendo wadhi nyiso ogo kendo next week to gini nango amo mi ok gole kleo gik migolo go onge nikech ne wan gi thuolo mar the Supreme Court kendo jo Kenya te jo piny gi mateno neno kaka nene jo yalo e court kacha to ne ng'ato ka ng'ato nomi thuolo mar mondo onyis nyaka piche ma inyiso wagi kata mag hose kamago be nogol temo timo nyaka PowerPoint presentation mo nyiso no kama kaka nendo lok kura gi mano e thuolo manene Azimio la Umoja One Kenya Alliance ni godo mar mondo gidhi mondo ginyiswa kaka nobet namba 2 ne wan gi tribunal ma obedo ma bene ne nigi thuolo mar ng'iyo conduct mar jo IEBC ma ng'ata manene ntiere gi wach mano nyalo wacho e wach mar kura ne nyalo dhi kacha ang'ono momiyo jo Azimio ok nodhi mondo ketnwa CCTV gi Mheshimiwa Rafael Tuju dino dhi kacha gi TV go moket mo wach ni kama kaka ne gini obet osenyiswa ne ntiere nyaka expose mar whistleblower ang'ono momiyo jo Azimio giteko gite pod gi take time kendo gikaw thuolo margi mar mondo ok gidwa ni mondo ginyis jo Kenya ananeno ka en gima siasa e samoro korigoyo to en gima rach nikech koro siasa ni goye e sama jo Kenya samoro ok dwa siasa nikech en siasa ma kendo jo Azimia ka wadhi mbele kamae mbele ka iboneno ka within 1 week Monday wuok tich nyaka tich abich giboga gorali ai kendo chieng weekend Sunday igorali en mar mondo mokwongo gi mobilize jok ma samoro gin jo wafuasi magi jo lup magi namba 2 gidwa destabilize serikal mar Mheshimiwa William Ruto mana kaka nene otimne Mheshimiwa Uhuru Kenyatta tingeni sani gima timore en ni king'iyo pressure kata gima nyalo luongo ni international community pressure en pressure moripo bedni dhiro Azimio mar mondo gitim gikgi e yo ma chik dwaro kendo e yo ma nigi kwe emani penyo ni tamo me wach mar kwe ni wacho pile pile to international pressure ni ben pressure moripo bedni dhiro serikal mar Mheshimiwa William Ruto mar mondo hakikisha ni Kenya pod picha mare e piny ngima en picha ma pod ber kabisa kendo en picha ma pinje moko nyalo dwaro mar mondo bed kaka en to king'iyo weche ma Mheshimiwa Ruto wacho en ni an ayie mar mondo wa engage kendo watika na chiel mondo ka en gi pachi to kele mesa inyiswa marwa ni gimomiyo rach but gimoro amora mopogre gi mano to onge en nikech Mheshimiwa Ruto bende ne gi chik en gi chir moro moseyudo e international community pressure ng'eni Bomas kacha nene waneno ka ambassadors kendo high commissioners jotelo mopogore mag pinje ma wuok jotelo mopogore mag pinje ma oko odhi Bomas kendo nene waneno kaka inyisogi kaka ne jo Kenya go kura kendo kaka kura ni nikele kendo nigo e picha kanyo tinyiso jo Kenya ma king'iyo reports mag international community nyaka jo Commonwealth manene ntiere gi observers Kenya kae nowacho ni kura manogo Kenya ne kura manene transparent accountable effective efficient kendo just omiyo onge pressure mora madhi wuok kendo madhi chako nyiso Mheshimiwa Ruto ni gik mane wawacho ka kendo koro warucho gi chake paro kaka inyalo bet gi jakom Raila Amolo Odinga mundu mosre okapar ni mano thuolo manitiere kle ka ok en thuolo moro mantiere kar kanyo wala dhi pimo rangi mar jatend piny Kenya bende wacho ka nitiere gwengego mag Narok odiochieng' manyoro kata kamano bende mano motenore kod romo mano bag bura Nairobi ka odiochieng' manyoro sani ang' waranga ne chenro mopogore opogore wacho kanyo ni mondo mi orang kaka onyalo chwalo paro mopogore opogore Raila Odinga ere kaka nyalo chwalo paro ne jatend piny Kenya William Ruto en gi thuolo mane rode magi monyalo tiyogo mondo mi ochwal paro kopogore gi mosruok Kleo jogi ong'ere jogi gin osiepe kendo giloso giromo gimadho chai to ka giromo to ka giwuok e lela giwacho gik mopogore iwacho mana kacha ni oyo mano en mana mar mondo otuggodo wi jopiny but kindani kendo e iye kabisa jotelo ariyo gi ong'ere ng'eni gin jogo mosetiyo kanachiel ei KANU kacha gisetiyo ei LDP gisenyaka tiyo e NDP gisetiyo e ODM gisetiyo pamoja e CORD kech iye kanyo be wang'iyo nyaka jika Mheshimiwa Musalia Mudavadi jika Speaker of the Senate Kingi man bende ne ntiere ODM
Mheshimiwa Wetangula bende nentiere ei code through Ford Kenya ging'ere kendo gin jogo ma kata strategies kaka gitimo mobil kaka gichoko jopiny ging'eyo gimoro amora ma ng'ata ka timo omiyo gimokwongo ma Mheshimiwa Raila Amolo Odinga nyalo timo en gone simu mabe ang'e ni giloso girom kanachiel kendo mondo giwach ni kama kaka naparo ni ber ka wakonyo jo Kenya mondo gibed e yo maratiro. Namba 2 en elected leaders. Nikech gin jogo ma katiba king'iyo sula achiel kare achiel mar katiba mar wawacho ni teko te mar katiba ni e lwet jo Kenya. To ginyalo tiyo kode yore ariyo. Mar ariyo en directly kaka through elected leaders jogo miyiero kata indirectly. Manyiso ni wanyalo timo petitions, wanyalo ndiko barupe, mago te gin yore ma Mheshimiwa Raila Amolo Odinga nyalo tudre godo gi serikal mar Kenya Kwanza. Koro gigo modwa wacho te nikech en ok en bunge to be ok en governor, en an outsider to the government. Nikech government en executive ma hotel ne gi Mheshimiwa Rais, government en judiciary ma hotel ne gi Chief Justice Martha Koome, government en legislative ma hotel ne gi speaker mar Senate kod speaker mar National Assembly. Etienge adek gote Mheshimiwa Raila Amolo Odinga en outsider, ok en e iye kanyo. But en gi lange mogone gi kura mantiere e iye kanyo. Onyalo tiyo kodgi. To teko bende ma entiere godo en gi majority kata king'iyo county assemblies gi. Pod Azimio la Umoja bende ni gi majority kata Nairobi kai kama teko mar Kenya ntiere political seat. En gi teko no te. Ang'ono momiyo konyal kawo thuolo no mar mondo nyisgi ni kata kanitiere chike maricho mikelo ei bunge kanyo kik ukadhgi. But problem Cleo en ni nitiere jogo mabe nitiere mosegone gi kura e Azimio la Umoja One Kenya Alliance mosenyiew gi jo Kenya Kwanza. Kendo giseng'ado ni wan to wadhi tiyo gi jo Kenya Kwanza kato bed ni wan jo Azimio. Ang'ono momiyo jo Azimio ok kirgi oko mondo luongo by election mondo jogo ma gin pach ginyiso gini wan jo Azimio but wanyalo chiemo gi jo Kenya Kwanza. Katiba oyiene gi thuolo mar mondo kirgi oko mondo jogo manyien inyalo gone gi kura makmana ni kendo wan gi complications nikech IEBC bende koro onge. Omiyo nitiere gik mang'eny ni jo Azimio bende ng'iyo to giwacho ni kwatimo kwa ka orudni kata kwa ka oyoni to wan gi pek kai to kwa ka oyoni be wan gi pek kai. But anta feel ni pressure ma jo Azimio ni godo ni en pressure maber. Rallies go gin rallies mabeyo makmana ni weche miwache sani to gin weche ma ok apar ni bro konyo jo Kenya mar mondo gichop e lengo ma gidwaro cha. Ka en lengo mopogore ne odiochieng' manyoro wacha kwa bende owacho gima chalo kamano jogo ma bende chiemo gi jok mamoko bende gintiere mana kar kanyo wache kanyo ka entiere jakaranda. Kama chielo koro nonego bende warango iwacho ni weche machalo vitisho mago mag Raila Odinga kata kamano bende wasemulogi. Koro ang' wadhi mana mapiyo kendo warang kaka jatend piny Kenya William Ruto koro oseyo Raila Odinga. Gino mantiere kar kacha mano gik mopogore mago weche mag sirkal mano kanyarango gi weche go mag government. Koro ka wanyamana rango gi kaka sirkal loso mano kane an Waiguru ntiere kanyo bende achiel kod mano gavana ma Kirinyaga ne ntiere kanyo kod jatend piny Kenya kod jalupne gi jodito mamoko e sirkal mar Kenya Kwanza kane gintiere Narok. Wawinji ane kaka ne giloso odiochieng' manyoro kotenore kod weche ma jo Azimio bende osebedo ka wacho. Wawinji ane kaka ne gitwako odiochieng' manyoro. All of us leaders must not engage in the business of dividing the people of Kenya, of bringing confusion, of bringing disunity, of bringing hate and division amongst the people of Kenya. It is our collective responsibility as leaders to work for the people of Kenya, irrespective of whether you are in the opposition or in government, because the people of Kenya are one. Baba yake alisumbua baba ya Uhuru Kenyatta. Yeye akasumbua Moi, akasumbua Kibaki. Amechukua Uhuru amemweka kwa mtaro. Sasa mnataka aweke rais wetu kwa mtaro? Sasa ati anataka ati tuongee ati atafutiwe bahari. Kama President of the Republic of Kenya, don't allow yourself to be distracted by people who are only looking for cheap relevance. Any program, any agenda that somebody is pursuing now to disrupt the economy in the middle of a drought,
is an ill-advised agenda. Hatuwezi kuruhusu wale jamaa wabadilishe priorities yetu. Priorities yetu itakuwa ni kuzalisha chakula, na vile vile tunapanga mambo ya agro processing na value addition. Hawawezi kutupeleka katika priorities zao. Onge mosruok, jomoko bende wacho kocha ni onge mosruok. Mosruok ni ngama losi, wacho ngama nothago ngawa kani kure, ngama duogo kar kanye. Thuolo ni en ang'o maduong' ahinya mantiere kar kacha. Wacho mondo mi ng'ato chak wacho riwruok odwa mosruok, nitie ngama osewacho kumoro. Owache kanye. Kleo mosruok ni to en gima oselose. Ting'eni kata king'iyo mosruok mosebetie mbele kacha, kwa chako gi mar higa mar 2007. Ing'eni ndalo manene Mheshimiwa Kofi Annan biro gi jatend Ghana machon John Kufuor, jo Kenya nobwoka ni Harambee House oselos mbele kacha kendo President dhi mosre gi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. To machane en gima nobwogo jopiny. To nitiere gik momiyo bende notimre kaka notimre, nikech kata chikewa ne ok gin chike mabeyo kabisa kaluwore gi kaka igo kura. Omiyo sani kwasebedo gi katiba manyien gi gigo mane nolos maniluongo na agenda 4 issues ka nitie gik mang'eny mar reforms mose lokruok mabeyo mosetimre, momiyo koro kuma wantiere ni weche mag handshake miwacho gi kata mosruok gi nitie kaka iwacho gi but ok wach gi e yo kaka ni wacho gi e yo mokalo cha. Ng'eni king'iyo dimina gimanyalo luongo ni chal mar Rais Ruto samoloso en ng'at ma en gi confidence, en gi teko moro chal ka gima nitie gima ong'eyo ma wan wakia ma kata jo Azimio be samoro kia. Omiyo samo wacho ni wan wamiyo thuolo mar mondo bi mondo walos e yo moro amora mar timo agro processing, value addition, gigo ma serikal mare no wacho ni dwa timo kaluwore gi priorities magi. Nitiere gimoro mong'eyo to kaluwore bende gi weche mag handshake. Kidok Azimio kocha bende nitiere weche mawachre kaka Mheshimiwa Babu gini ma be wacho ni wan wadwa ni mondo okwach kiche ma koro bi mondo non weche gi. To ng'eni okwach kich no bende okwach kich ma thuolo ma en gode sirikal omiye gi ng'at modwa ni mondo ugolno. Omiyo nitiere kaka handshake ni ilose but onge chieng' ma jo Kenya no ne jotelo madongo kabire wang TV kama to giwacho ni anema wacho ni mondo omiwa handshake. Handshake nyalo bete but ok eyo kaka waseneno katimorecha. To yore mopogore opogore ma onyalo betie en ni for example Mheshimiwa Ruto nyalo yie ni mondo thuolo mar leader of official opposition obedie. But abuogie kendo ni kata ka ginyalo loko katiba. Magi wachi ni karaketuru thuolo mar leader of official opposition. Mabende en paro mosechako. Mabende en paro by March by dwe mabiro mbele kani en thuolo ma idhi ket e chik. To gima lich miwuoro en ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ok nobed ng'at miloso ne chik no. Nikech en no participate e katiba e yiero manono obetni. Omiyo ka President bro yie mar mondo bunge oket thuolo machalo kamano nyaka ang bed ni nitiere lokruok mopogore opogore manyalo chopo kuom Raila Amolo Odinga but kichik kiwuon ok kinyalo loko chik to kinyalo loso chik ne ng'ato. En chik miloso for prosperity and progress mar jogo moyie mondo chikno gilu kendo otinegi. Omiyo nyaka ang bed ni kata ka weche mag handshake biro to nitie kaka konde midhigo but onge thuolo okapar ni nitie thuolo ma President William Ruto dhi mosre gi Raila Amolo Odinga monyise ni koro serikal ni adhi pogo ni nus ikaw nus abed gi nus kati bed gi atamalo 30 abed gi atamalo 70 mondo jogi mabe nogone gi kura manoremgo ikelgi gi los serikal margi. Mano thuolo ma okapar nitiere. To bende ng'eni nitiere jogo mabende pressure ma wawacho cha. Nitie jogo mabende nene o support Kenya Kwanza, serikal mar Kenya Kwanza mano nyisgi kendo no migi thuolo no nyisgi ni nitie gik midhi migi mapok giyudo. Gibe samoro nyalo bed ginyalo kawo thuolo ma Azimio nitiere godo ni mondo gichak sukuma kendo gidhiro godo pachgi no mar mondo gibe oneni ka nitiere nafas mar handshake to kara wabe weuru mondo wa support Azimio gi Raila Amolo Odinga gi lange mondo ka handshake no nyalo chopo to wabe wayude lemo moro matin. Kiwinjo ka jalup jatend piny Kenya pod loso ng'ato nyalo penjo kata ni ng'ama nochwanyo Rigathi Gachagua to kiero nyaka odiochieng' manyoro pod iwija kako dhi
Rigathi Gachagua nyaka sani yuyo ka kuloso kotenore kod duoko mayiro mokalo ng'anyo mag jo-Azimio rombe mopogore opogore. Pach nyalo bedo mane kotenore ka kiwinjo ka koloso mane tipo mondo tugo mokalo kanyo. Aparo ni Rigathi Gachagua to sirikal mokalo nochwanye kabisa. To ng'eni ma en ng'atno ma bende ne en jakony president mokalo, personal assistant mar president Uhuru Kenyatta. To be king'iyo kaka waseneno ka judiciary tiyo kata DPP e yore mag nonro mag mibadhi mag pesa mano ene omako jalup mar piny, waseneno ka owacho ng'enyne ni mago gin gik manoketne aketa. But kiundani kate tut mare kleo okapar ni Rigathi Gachagua noikre mar bedo jalup president. Kech samoro bende ka ok noikore to dware ni mondo jogo ma maniji okonye kendo kata kako rwakre kako loso gik mowacho dware ni mondo obed ng'atno ma ji nyalo wacho ni en president, the next president of the Republic of Kenya. Kech kako loso no ochalo mana ng'at ma kakisewacho adiera ni ng'ato nochwanye kabisa. To sani koro in jalup mar president, chwanyruok tema ni nyalo bet godo, in gi thuolo mar mondi gone jok manochwanyi go simu nyisgi ni ane jalup mar president, omiyo gik manotimo nago abe an gi thuolo mar timo nugi. But nikech gin jogo malemo ahinya kendo pile pile waneno ka giting'o muma gidhi to gilemo okwa gi werruok kendo nyisgi an aseweyonu gik manotimo nago ok abi timo nugi. Aeto chak wuoth manyien mondo ng'e ni to ere kaka wanyalo tiyo kanachiel gi jo leaders kata jotelo mopogore opogore ma bende ok gine Kenya Kwanza government mondo chwanyruok ma waneno kuome ni kik bed chwanyruok ma is very visible. Katieko gi kanyo en ni ng'eni obe samoro nyalo bedo ng'at mitiyo godo gi jatend piny. Anyalo luongo ni collateral damage. Ni ng'eni nitie gik madwani mondo awach to an ng'eni nona kabisa gi international community okanyalo wacho gi kaka dware ni mondo wachi. Koro ine makwadhi kacha to wachnegi kama kendo nyisgi kabisa. Samoro mano bende en thuolo magin go nikech principally speaking deputy president to onge gi tich malong'o kabisa e katiba. Katiba wachacha ni en assistant, en jalupne, itimo gigo momini mar mondo itim. Koro nyalo bedo ni gik moko achiel kuom gigo momiye mar mondo tim en collateral damage. Kwadhi kacha to nitie gik mabende wan godo uncomfortable, iwachnegi kaka ijawachonegi kaka. Awachni ne dhi kacha idupi. Kamano. Koro mga joa kinde magitiere kar kanyo wadani wagweng' wech kendo wachop kama chielo mabende wadabedo gi thuolo mar rango sekta mar somo duche makono wang'e mabende sekondari madundo kata junior secondary chakore ayanga. E kinde mochakore ayanga gik mage madhi bedo kacha katimore to motelo ne mano nitie duoko no mar KCSE mabende nogol jumbe mokalo. Ang'o mabiro maduong' kawuok kacha? Jatend migawo mag wechego mag somo Ezekiel Machogu koro nowacho kinde mokalo wawinja ne kanyo kaka noloso kotenore kod duoko mar KCSE. Kaeto wayud pacha Kevin Osedo maparo mabedo osekelo twak maliet ahinya kata mbui mar Twitter kidhi e Facebook kacha ji penjore ne okwale koso juma mokalo ne wantiere kod twak machalo kamano bende cheno mar mbako romo mane e Ramogi TV kar kae wawinja ne kaka Ezekiel Machogu ne oloso ka otemo wacho ni piny ma kamae ne ok okwal. Let me tell you that if there was cheating, we have the media with us, and I said the media is in all over every part of this country. Even at that particular time, the media should have covered that here there is cheating. So when I tell you that from where I sit, there was no cheating, and those examiners, what is the role of a chief examiner? And you have taken an oath, you have signed a contract, a form, that indeed if there is anything irregular, you will be able to report to the chief examiner at that particular room, and then there is somebody now covering the entire center out of the 35 centers we have. Why? And they have their forms. For heaven's sake, why didn't anybody fill the form to say, Buenos Aires, me as I'm marking this exam for this school, I've noticed 1, 2, 3. So when people start rumor-mongering in matters exam, I tell them kindly, do your rumor-mongering, do your propaganda in all other areas, but not on education. Education is key for the development of this country. And I request each and every Kenyan,
If you have tangible evidence that this is the case, why don't you come forward with it? Dakika osekalo 50 tok sachiel mane gima jatend migao mag weche mag somo no wacho mano ka iwinjo kar kanyo pach nyabedo mane ka beno wacho kanyo skul no manyambaria mano mawuok e county no manyamira kirango kate kuno mopogore opogore kata nyamira kanyo bende kama wae emo yuagoro e counties duto mantiere Nyanza pachien mane kod penj ma kama tu nene yo machalo nade bang' duoko nogo. Yeni Cleo penj ni en penj mane ogoe e yore ma opogore opogore kendo kata king'iyo yuagruok mane nentiere within the sector kuom jogo mapuonjo, jogo mane dhi timo marking kendo jogo matimo gimiluongo ni moderation. Aparo ni nitiere weche matut to nikech koro duoko ni osemiyowa thuolo mar mondo walose wach mar somo ma Kenya. Apani gik machalo kamagi ema koro miyo nyaka jogo ma wayiero ma iluongo ni wabunge mekwa, especially the education committee, mar mondo gitim an audit. Kech gin gi teko mar nyaka luongo jatelo mar migao mar somo Ezekiel Machogu magipenje ni to gik miwacho gi ini wacho ni mondo jopiny mondo kel evidence. To ini nyiswa steps mane ne uketo mar mondo weche mag kwalo penj, weche mag mibadhi mane nyalo beti ang'ono gini mane ne utimo. Omiyo ka ginyalo timo kamano taparo ni kata results manoduoka nikech analysis be waseneno kata gi institutions migepe mopogore opogore ma watiyogo kata as county governance watch kendo gisenyisowa kaka ne ji perform last year, kaka ne skunde ne perform improvement levels, grades mane ne ji yudo mag A, jadi mano yudo A compared to jogo mane ne omit cut off point mar the university gi weche machalo kamago. To kapar ni kaka jatelo mar migao mar somo loso ni omiyowa confidence kech onge thuolo mora mora ma ja Kenya biro chung gigo madiyogi to kawa kalatas nyan gini kura teri ne jo Ministry of Education ni kama kaka nene okwal penj. Dware ni mondo jogo manegi thuolo machalo kama kaka wabunge otikana achiel gi Ministry of Education gi stakeholders te mondo gigo ma nyalo kelo mibadhi e weche mag timo yore mag somo e Kenya kae mondo wadil kod gi once and for all. To of course en gino mabende nyalo miyowa yuagruok mang'eny nikech nyisowa kaka koro nikech king'iyo kata trainings ma wantiere godogi tiegruok mopogore opogore obed daktari, obed driver, obed jalos stima, electricals, engineers and all these other people gite giluwo curriculum yore mopogore opogore mag somo mantiere Kenya kae. Omiyo wanyalo penjere ni to ka koro somo at that level emikwalo kata ka ok nokwale kata bed ni nokwale to kara koro ji ere kaka wa prepare jogo madhi mondo tije mopogore opogore bende nitiere confidence ma chieng' ma Ezekiel Machogu wuok wanyalo wacho ni adier nomiyo wateko mar mondo wang'e godo ni penj ok nyal kwal kata ni penj inyalo kwal to jogo ma kadho e penj mokwal no ere kaka gi deliver to the society nikech mano is one of the things maseneno ka ji miyo godo puoch gi pak mosenindo Professor Magoha giwacho ni en manene okonyo Kenya mo deal gi weche mag kwalo penj. Omiyo aparo ni ber ka Ezekiel Machogu bene chako paro ni to thuolo ma weche mawuok mag mibadhi gi omiyo wani ere kaka an kaka jatelo mar somo anyalo tiyo gi jogo te mantiere education stakeholder ministry mondo wadil gi yuagruok kata mibadhi ma jo Kenya paro ni samoro ne ntiere penjni. Ka wadhi ka kotieko do mana dakika ariyo kendo twatieko to okinyi ma kawuono wach mari mogik nyalo bedo mane kapok arango ote moko mantiere kar kae mag joneno. An adwa kwa jo Azimio ni teko ma untie godo no teko ma wantiere godo no watem organize e yo makare mondo wakony godo jo Kenya ng'eyo ni to ere kaka wanyalo keto serikal mar William Ruto tesre to yore mage ma wanyalo konyo godo jo Kenya mondo pek ma gintiere godo e weche mag cost of living, weche mag mag schools, jo vijande maonge tich ere kaka wanyalo konyo gi mondo gi think outside the box mar government. Mogik en ni gino mora mora mitimo pile pile ka ja Kenya dhi mbele gitime Nyasaye mundo gwedhu mondo yud mich ma I hope e gimetimono. Rokamano. Ogo ni rokamano ahinya Kevin Osedo mano jalonyo wechego mag telo ka sani wantiere ka oduma dakika achiel watieko wakale ote mantiere kar ka Douglas Omondi an Ramogi TV kan kara Chuonyo Central rokamano Lewis Woda Wasi Boda ane chenro kaka pile Odongo Woda Sembo Jangoma aneno chenro kaka pile ka wuok Asembo Got Bondo kae Laura Okenda
aneno chenro mar rupiny ka an abroad. Amora ahinya gi Ramogi TV. Kama chielo kae wan gi janeno machielo mondiko kizungu mabor kato mana kama nguchope mangawe. Wacho ni Jeff Onyango, wacho ni politics, active politics. Politics potnega iga mokalo. Pothato kaluore gi shock manoluore kod siasa. Wacho ni sani adong mana gi keto gino lungs, okakete chunya. Wacho ni achiw luor ni jotelo duto ka ntiere kanyo kotelne kod Raila Odinga. Erokamano ahinya Awuol Koimba, ano Ramogi TV kana ka Petro. Erokamano ahinya Fredrick Ogola, ano Ramogi TV bende kan Imbo Usenge Ogola Omena Prince Charles Wod Juma. Erokamano ahinya wacho ni no chenro ka ntiere buore Nairobi kar kae Baba Dogo Morris Waragai Nyongesa Muchanja Kabras ntiere ka Junior Kamus Wod Nyarongo nitiere kodwa chenro achiel kachiel. Kora Moga Jwang dakika romo kanyo 55 tok achiel mar okinyi makelo giko ma chenro mar piny nyinga Cleophas Watch Mediketa Ramogi TV chenro mabiro kaka wanene kod nyawadwa Victor Tieno Juma kachiel koda ka team duto mar jo kaka wanene chenro mabende biro ne kachiel kokalo e radio mar Ramogi. Kikete ka oriti masani.